Achiel kachiel nyaka e lap ma Jacaranda e kaunti ma Nairobi kama tend Azimio la Umoja One Kenya Alliance chane romo. Chris Owino mondo onyiswa ane kaka chenro dhi nyime kono. Chris Owino, kapo ni inyalo winja gi e thuoloni, ne wayudo ripot ni jotelo mag Azimio la Umoja ne biro kanyo nono kaka ikruok nitiere motelo ne romo maduong' ma kiny. Inyalo ketowa e ler ni to wach osechopo kanye? Erokamano Milton, mana kaka iselero wagoyo tach e alap ma Jacaranda Grounds mayudore kachung' od bura ma Embakasi East e kaunti ni ma Nairobi motelo ne romo mar siasa mar riwruok mar Azimio la Umoja moluong kod ogai mar Azimio Raila Odinga, jalupne e yiero mokalo Martha Wangari Karua kaachiel kod jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka odiochieng' makiny mar nyiso johera mag Azimio mondo kik yang telo mar Dr. William Ruto kaka jatend piny Kenya. Mano weche mane ochakore mana juma mokalo bang' ogai mar Azimio Raila Odinga wuok e piny Afrika ma milambo kama ne owacho e alap ma Kamukunji e romo mokalo ni en kaachiel kod riwruok mar Azimio ok giyango William Ruto kaka jatend piny Kenya ka giwacho ni yiero mokalo ne opong' kod kuo mar ombulu ka giwacho ni IEBC ne okwalo ombulu maggi e yiero mokalo. Mano emomiyo gin kaka johera mag Azimio kendo okwa johera mag Azimio mondo kik yang telo mar Dr. William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. Odiochieng' ma kiny romoni dhi timore ka kae ma dhi bedo romo mar ariyo mar kwedo loch mar Dr. William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich ka romo mokwongo ne ochakore e alak ma Kamukunji Grounds. Koro odiochieng' ma kawuono jotelo mag Azimio mopogore opogore kotelnegi kod jakom duond bura mar Azimio, jakom duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi George Aladwa kaachiel kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kaachiel kod jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma Nairobi Mwatok ne onego yuor ka kae mar nono kaka chenro osechakore motelo ne galamoro mar siasa ma odiochieng' ma kiny. Kata kamano ler mwaseyudo Milton en ni George Aladwa mano jakom duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi kaachiel kod jaod bura ma kae mano Babu Owino ne osewuok e boma ma Mombasa kama gisebedo ka giyuoro e romo mar tiego jood bura e weche motenore kod tayo twak mag od bura. Romo madhi nyime e kaunti ma Mombasa ne gisewuok dakika 45 mokalo kendo ginie ndege. Wageno ni kochopo dakika 15 mabiro Babu Owino, George Aladwa, Mwatok kaachiel kod MCAs mamoko mayudore e kaunti ma Nairobi biro molo kakae mar neno kaka ikruok motelo ne romo ma kawuono osechopo. Nyaka sani Milton, ikruok ma diwach ni osechakore ka onge kata siwandha moyiedhi mar jotelo pok olos kakae ka Mauritius Oduor nyalo mana nyiso nyikwa Ramogi jopiny ema oseyuoro kakae. Mauritius nyalo mana nyiso jopiny kokocha johera mag Azimio ema oseyuoro mar biro winjo gigo ma idhi nyisogi kod jotend ma jotelo magi motelne kod Babu Owino kod George Aladwa seche ma gichopo kakae ni to oromo ma kiny dhi chalo nadi to gin ka jotelo mag Azimio gidhi nyiso jopiny weche machal nadi. Koro johera mag Azimio moko oseyuoro. Kinyalo neno chien ka kacha jopiny ochokore e tie yath ka gitemo puro wach e wi kaka odiochieng' ma kiny gidhi yuoro e romoni ma bende ema dhi bedo romo mar ariyo mar kwedo telo mar Dr. William Ruto bang' romo mokwongo timore e kar romo ma Jacaranda Grounds. Magi timore Milton kata odoko ni jatend piny Dr. William Ruto e odiochieng' manyoro e kinde mane oyawo ayanga chenro mar gero udi ma nengogi ogonyore e kar dak ma Shauri Moyo e kar od bura ma Kamukunji. Nyoro onyiero romo mag siasa mag Azimio mar kwedo telo mare ka owachonegi ni romo mag Azimio ok bi buoge kendo ok bi chocho chenro mage mag dongruok ka owacho ni en e jatend piny mane oyier kendo obiro tiyo ne jo-Kenya duto maromre nikech en e jatend piny. Jalupne Rigathi Gachagua bende ne owacho ni jogo matemo kwedo telo mar Dr. William Ruto gin jogo maleko nikech onge ng'at moro amora mabiro golo William Ruto e telo ka owacho ni ka jo Azimio ni kod neno ni ne William Ruto ok oyier e yo malong'o, ne gichwalo neno makamago e nyim doho mamalo mogik kata Supreme Court. Ka owacho ne gigo koko, ne gidhi e nyim doho mar Supreme Court, to joyal buche 7 mag Supreme Court ne oyiere nyalhodia ni William Ruto ne oyier e yo malong'o, kendo nyiero romo makamago ka giwacho ni gin ka Kenya Kwanza gibiro dhi nyime kod chwalo chenro magi mag dongruok, kendo ok bi buoggi kod romo mag Azimio mag kwedo telo margi. Koro wago tach kakae Milton, kendo ka jotelo gi ochopo kakae Babu Owino kaachiel kod jakom duond bura mar ODM George Aladwa. Seche ma giyuoro kakae, wabiro winjo paro margi kendo wabiro penjo gi penjo. Bang'e to wabiro miyo johera magwa weche magwa manyien ma saa 1 kod saa 3 e yo ma ong'ith. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino, erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot ma jaber ma kamano. Nyako Ramogi biro chuno ni mondo watiek weche manyien mag biro chuno ni mondo watiek weche manyien mag migago gi.